en just watery diarrhea. Kien gi diarrhea ma non-stop, kata at least 2 times in a day, nikech inyalo bedo gi mild case kata severe case. Koro mild cases nyalo bedo gi diarrhea once or twice, ma pipi kata vomiting. To ka en severe, inyalo bedo gi dieo ma non-stop ma ok chung. Koro mano nyaka ibed admitted e hospital. Koro mild cases emwa thiedho e epicenters, Nyalenda gi Kotunga. But severe cases sometimes nyalo dieo nyaka pi orum kuomi. Inyalo bedo kata gi renal failure, to inyalo kata tho. Koro severe cases wan gi ambulance matero gi Kisumu County Referral Hospital, waketo center kanyo mar thiedho ji man gi cholera. Erokamano ahinya. Koro action points ma watimo sani, ing'e ni cholera en gima iluongo ni fecal-oral transmitted disease. En tuo ma cho maduong', feces.